Kanalale mundo niluonga maneja. Yesu niluonga, kamano niluonga, Yesu niluonga. Ine mani paro ana kana luro mako wuodi Nyasaye par jogi moleo gi chandruok. Erokamano. Onye wuodi mera tiyoni ratego. Yesu tiyoni, kamano tiyoni ratego, Yesu tiyoni. Kata lwenjo dhura tiyoni ratego. Yesu tiyoni, kamano tiyoni ratego, Yesu tiyoni. Kata tembo dhura tiyoni maneja. Yesu tiyoni, kamano tiyoni ratego, Yesu tiyoni. Kata weche ng'enya wuothoni maneja. Yesu wuothoni, kamano wuothoni ratego, Yesu wuothoni. Kata negi yala werini maneja. Yesu werini, kamano werini ratego, Yesu werini. Kata tembe ng'enya tiyoni misinga. Yesu tiyoni, kamano tiyoni ratego, Yesu tiyoni. Enyameda teka werini ratego. Yesu werini, kamano werini ratego, Yesu werini. Enyameda teka wuothoni ratego. Yesu wuothoni, kamano wuothoni ratego, Yesu wuothoni. Singo wuodi meri niluonga ratego. Yesu niluonga, kamano niluonga ratego, Yesu niluonga. Onye wuodi meri ni manya maneja. Yesu ni manya, kamano ni manya ratego, Yesu ni manya. Ine maniluongo Paulo kane sando jogi ratego. Iluongi jogi ma pod olal e mudho ya Nyasaye mangima. Ndalo oserumo kendo jolweny kedo wadhi. Winyi mane nongo ni manya ratego. Yesu ni manya, kamano ni manya ratego, Yesu ni manya. Winyi na ya mwalo ni dwara ratego. Yesu ni dwara, kamano ni dwara ratego, Yesu ni dwara. Mejo changa dori atiyoni maneja. Yesu tiyoni, kamano tiyoni ratego, Yesu tiyoni. Kangi chango gutu natini maneja. Yesu natini, kamano natini ratego, Yesu natini. Kangi changa luchi natini maneja. Yesu natini, kamano natini ratego, Yesu natini. Mejo chango mondi ayaloni maneja. Yesu yaloni, kamano yaloni ratego, Yesu yaloni. Onye wuodi mera werini ratego. Yesu werini, kamano werini ratego, Yesu werini. Sibo baro tembe minima maneja. Yesu werini, kamano werini ratego, Yesu werini. Onye wuodi meri niluonga ratego. Yesu niluonga, kamano niluonga ratego, Yesu niluonga. Kanalale mundo niluonga ratego. Yesu niluonga, kamano niluonga ratego, Yesu niluonga. Ejabayo maka niduoga maneja. Yesu niluonga, kamano niluonga ratego, Yesu niluonga. Bagi pinyi yoya niduoga maneja. Yesu niluonga, kamano niluonga ratego, Yesu niluonga. Ine mani chung koda kana dong kenda ratego. Ninyono weche mag majini pinyi e wuodi Nyasaye gi weche mag sasia. Jogi nobedo janeno e Nyasaye king'ado bura ratiro. Ikonya kedo lweny e wuodi Nyasaye.